Geno mara Nyakwaramogi en riyo makare kendo en gikruok makare mar bedo kodwa e weche manyien mag migago. Waikoni weche motudore gi somo, weche mag thieth to gi mamoko mawuok e kor gwenge. Mokwongo wawinjane mago mawamiyo pek. Migao mar somo ochiko duol mar HELB kod University Funds mondo yaw mbui margi tarik 15 dweni mondo jopuonjre ondikre. Duol mar EACC nono yako lowo mar $400,000 e kar dak ma Karen. Onge yo maber mwanyalo ringe kaka wajo bodaboda kawuono tamowa nikech iringe ndara mabugwe manitie maonge kama ringe maber. Jodak ma Kabuoch yuago chal marach mag apeyni mathoth e alworano magiwacho ni rocho chenro magi. Nyakwaramogi gi thuolo mar oro ote machuok motudore gi weche manyien gi e laini maro mar ote machuok ma en 3-600 machiegni nyinga Milton Ochieng'. Duol machoko osuru e pacho ka KRA okoni nyaka sani gibandho umwa maromo siling $1.4 trillion ma en osuru mapok ochoki. Commissioner Rispa Simiu mochung' ne choko osuru e pacho ka okoni kwano umwa makamano kara kamano nyalo dok piny kaluwore gi chenro masani KRA ochako mar wito oko moko kuom osuru ne jogo mabiro oro kwayo mondo mi ong'wonnegi. Jatelo no komachielo oyango ni nyaka sani jogo mosechwalo lipot e chenro meggi mag osuru kata mosefile returns osechopo 3 million, kwan mowacho ni malo kipimo gi higa mokalo e thuolo makama. Magi timore seche ma KRA bende osechako ayanga timo kampen mar sundo jopiny mondo or kwayo mar wito oko moko kuom osuru mibandhogi. In terms of those who have filed the returns, and we have, that is a growth looking at as of this time, looking at the growth of those who have filed that had not filed, it is a growth of over 16% over and above last year. So all those people have filed returns, and those are more than, so that is a lot of those who have already been filing their returns, but also those whom we are encouraging through this amnesty program to file, whether it is a nil return or it has a payable amount, because the only way you can communicate with the KRA for us to know your status and whether there is a tax due or payable or not, you must file your returns. The 1.4 trillion, it is both principal tax, penalties and interest. Principal tax in that figure is 892 billion. Penalty and interest is 525 billion. So before the amnesty program, ordinarily what would happen is you pay the principal tax and then you apply for a waiver of the penalty and interest. And in applying for a waiver of penalty and interest, you have to put a lot of justification why you think you deserve the waiver. The beauty about the program, amnesty program, is that once you pay the principal amount, you do not need to justify anything. Jatend jotend migepe Musalia Mudavadi okwayo tudruok makelo lokruok e kind migepe mag piny owacho machwalo chenro ma piny owacho. Owacho ni thoth omenda mag josir lwedo miore pacho ka itiyo godo marach. Musalia nomedo ni thoth mwandu piny owacho ok ti godo e yo makare ka moko nuore e kind migepe gino mamiyo piny owacho lalo omenda modhuro. Koromo kod komiti matayo chenro mag piny owacho midendo ni National Government Coordination Secretariat osingo mar neno ni ng'ikruok go duto orumo. And then allow Engineer Pio to proceed with the presentation. The purpose of the meeting is to discuss and coordinate our efforts for the successful implementation of the G7 Plus Secretariat within the NGCS using prioritized projects of the transport sector as the pilot. This is informed by the partnership by Global Infrastructure and Investment, the Partnership for Global Infrastructure and Investment, PGII, launched by the G7 members, that is Canada, France, Germany, Italy, Japan, the United Kingdom, and the United States during their 48th summit in June 2022, as earlier indicated. The G7 members pledged to mobilize $600 billion to support transformative infrastructure projects in developing nations. Kenya would wish to proactively draw on this support
and demonstrate how a nation can leverage its internal coordination mechanisms to make the most efficient and effective use of development partner funding. This will set a solid foundation to build a case for even more support. Gavana ma Nairobi Johnson Sakaja oyango ni en adier ni nyathi achiel e kind ang'wen e boma ma Nairobi osebedo ka koso dhi e skul nikech nok mar chiemo, gino mamiyo chako chenro mar chwalo chiemo ne nyithi skunde motisi ni dishi na kaunti. Chenro no osemiyo nyithi skul mohewo 200,000 oyudo chiemo makare pile ka pile nengo mar Sh5 kende, ka bende oting'o malo kwan mar nyithindo madonjo e sikunde primar kod atamalo 26. Gavana Sakaja koro nigi geno ni kochopo e tam mar 3 to kwan nyithindo ma chenrono ero mar chiemo dhi konyo dhi chopo 300,000. 1 out of 4 children in our city miss school or don't go to school because of hunger. And I promised if I became governor, I would make sure that no child misses school because of hunger. I am proud to say today that program that people laughed at when we launched, we broke ground and we've built 10 kitchens. Today we serve 200,000 children every day at 5 shillings. At only 5 shillings. We're building now 7 more kitchens, and we intend in third term to have all 310,000 children in our primary schools, public primary schools, feeding. Enrollment has gone up by 26%. I was going there to consult with the Director of Education in Nairobi, and that's the number. We were at 250,000 children in school. Today, there are 310,000 just because of feeding. The most amazing thing is not just the statistics, it's the joy that these children have. If you see them walking back home, they are skipping, they are laughing, they will not miss a day of school, but they're not finishing the food we give them, 600 grams of healthy food. They're packing it and taking it back home to their siblings and sometimes to their parents. Seche marowere mathoth wuok e skunde kendo manyo tije, riwruok mar Lilian Ngala Network ne okelo kanyakla jolony e sekta mopogore opogore mar jiwo weg tije mondo mi ochwal tije n'oganda man kod lony. Ka giloso e magawa moro e bore Nairobi kotelnegi kod Lilian Ngala, ne gijiwo rowere mondo owuog oko kendo riwre gi weg kembe kaka yorno mar kelo tudruok makare. Romono nokelo oganda ma jolony kendo gi ji mathoth mamanyo tije. Jata tije makojolo mar Kenya Bankers Association Raymond Molenje bende nonyiso mor mare kaluwore gi thuolo mag tije ma rowere mamanyo koro inyalo chuogi e yo makare. The last parts are really, really important. What you are doing is we have professionals from different lines, from different fields, and you are getting to meet, you are getting to interact, connect, because most of the time you find that our backgrounds, our experiences, our CVs are never enough. There is that breach that we need to connect, we need to work on so that we are able to connect opportunities, we need to connect people with jobs, and all that comes with building relationships. So networking is all about getting to know each other, getting to interact, getting to connect, and the more you connect, the more you're opening possibilities, the more you're unlocking those potentials that might not be possible out of having your CV or maybe having good backgrounds, having good experiences. There is a way networking will catapult, or rather just give you that avenue that experiences and exposure might not give you. Unfortunately, we haven't had very good mechanisms to be able to refine our skills or even just prepare our youth to be able to join the world of work. So what you're doing with the Lilian Ngala Network is actually to be able to prepare our youth who are coming from colleges, coming from universities to be able to get into employment. Also empowering those who are already in employment to be able to enhance their skills so that they can actually be able to take up more responsibilities. Higni 20 nyaka ne riwruok ma ok mar piny owacho ma Shofco chak tiyo e kar dak ma Kibra e bore Nairobi, nyaka sani giseyawo bedegi e gwenge mopogore opogore e pacho ka, kendo ng'iyo ma chwalo tijegi nyaka e pinje maoko mag Afrika. E dhialo higni 20 mar tijegi, Shofco noriwore kod jokanyo mopogore okenge ma gisegoyo.
Hera mar tuko pira katokera Kibra nonyuolo lek mar chako riwruok mar Shining Hope for Communities mong'ere kaka Shofco. Mano chako kod Kennedy Odede kasani ipoe kaka riwruok mosekelo lokruok maduong' e ngima jopiny. We celebrate the profound changes that your organization has brought to our communities, and changes that are best understood through the personal stories of those whose lives have been touched. Shofco osebedo kating'o ngima jodak ma Kibra kuom higni e chenro mag puonj, thieth, yudo pi maler e kind mamoko, to mana ka gisetwa kodgi e wi kony ma gidwaro. Get to understand their needs before Shofco comes in. That is our strategies. And I urge all the governors and all leaders who are here, kindly look for a good strategy so that you can copy our model in Shofco. And for me, it's all about the Kenyan story. As you know, most of the good NGOs and big NGOs, they come from where? From abroad, right? So for me, I look at Shofco, I'm like, wow, something that was started by a Kenyan who was from the community in Kibera. Giwacho ni sani gitie counties mang'wen ma pacho ka, kendo tiyo machiegni kod attend counties go osenyuolo ber mana kaka moko kuom governors manochopo lero. These women in our factory make the linen for our hospitals and make the curtains, and then we pay them so that they have an income and are able to uplift themselves. Focusing on youth going into agribusiness and creative arts. And recently, Shofco also supported us. Just 3 weeks ago, we had a youth extravaganza which brought over 1,000 students, youths, to demonstrate their talent and creative performance acts. Achiel kuom chenro magitimo en rito mine kod nyithindo moruoch ratichgi kokalo gero negi kar jot. Gino ma kaunti ma Nairobi nomede lwete ka gin bende negineno mondo gimed kar jot machielo mar medo konyo mine moruoch ratichgi. I decided we're going to support Shofco. And then the first safe house that I actually went to visit was the one in Kibra with Shofco. And when I saw what he's doing on SGBV, I decided that since it's a big issue and these are safe houses run by either survivors or CSOs or foundations like Shofco. So what we decided to do is to actually build a government-run, government-operated safe house in conjunction with Nairobi County, and that's going to be 200 bed. And we're partnering together. It's on county land. Governor ma Nairobi Johnson Sakaja nopuoyo riwruogno kuom jiwo ngima jopiny e chiwo tiegruok kendo miyo jodak obedo kod lokruok e yuto margi. You know, you've encouraged men and women to be self-reliant through your financial empowerment programs, and I was glad to be your chief guest recently at the Shofco Sacco. That is one of the best performing SACCOs in the country. Shofco pod nigi lek mar medo jiwo lwetgi e tije magitimo e gwenge ma pacho ka kod e pinje maoko. In the coming years, we're going to focus mostly on youth again, and also to work on gender-based centers, you know, because most of the women don't have a place to go when they really get abused. So we're also going to give scholarships, mostly for those who are done with the high school, yeah, and also still work with the county governments on the agenda that align with Shofco. Jopiny kod jobodaboda mawuok e ward ma South Kabuoch e kar chung' od bura Mandhiwa ywago rach mar apeyni manie alworano ka giwacho ni oserocho yoregi mag wuoth e kinde ka kinde. Bende giywak ni chenro mag ohala medo rochore nikech chal maricho mag apeyni mathoth ma bende giwacho ni okalre kendo osekelo lal maduong' ne jo ohala matero mwandugi e chirni mopogore e wardno. Giywago bende chal mar apaya mawuok Pala nyaka Kakwanya ma kuonde mathoth okethore kendo pi opong'o apaya mawuok Otocho nyaka Gina, kama bende giwacho ni mano emosebedo ka tudo gwenge ma alworano. Jopiny go dwani mondo mi jotelo makono kaachiel kod sirikand kaunti ma Homa Bay mondo mi olos yorego kaluwore gi pek mar wuoth ma gisebedo ka gineno. Nitie maonge kameringe maber, mano pek ma wan go. Pek mar ariyo ma waneno ndara ka, jawuoth ka ikawo mondo iwuoth idhigo wuoth kochopo pi machalo kod ma nyalo gik mulwar ma jawuoth kata kaka chuli onge, tonde nie ndara ijuogo wa e tonde, onge ton minyalo kalo koka ing'ado siling 50. Sama ing'ado siling 50 ok inyal chopo Usalama nikech bugo ketho pikipiki. Ing'ado 50 kapok ichopo pikipiki okethore ikwame ndara. Sirikal ong'enwa ndara ni to ken makende e Kabuoch kama ngima wan gi yore maricho nikech ka wawuok Pala ka wadhi Ober yore richo,
ka waober wadhi Ogango yore richo, ka wuok to chogo ka wadhi Gina yore richo. Koro wakwayo sirikal manitie nikech wan jogo kura kendo wan jochul osuru. Wan gi peke yore wagi sirikal ong'iwa e yo makare. Wathagore japiko be kawo pesa mang'eny ka gigi ka be giloro wagige wabe nyumbore pi. Waonge kata kaka watimre joma konyowa manyalo winjowa kata ka en sirikal e yo mane okonywa sirikal mamalo nyaka mapiny. Nyakwara Mogi yena monda ka yweyo mokwongo e chenro mar Migago kapok adhi e yweyo. Pascal Olajo kod Pauline Pascal ka gintiere Kabondo Nyasore School giwacho ni giwinjo yo makare kendo ler ahinya. Waneno Mogi TV mano Pastor Omondi Otiche mar Gemo Nyinyore wacho ni Mosnach Bishop Odhiambo Gura gi Jagoro Samuel Atongo. Kaito Maivini Stallon ka wuok Kisumu mano Seme wacho na winjo lendo kantiere gwenge mag Osiri Kanyi Jowi. Kaito bende moro bende wacho kana neno maler kantiere ge Miala mano John wuod Nyalego. Wanenra Mogi TV Pastor Mondi Otiche onwore kanyo. Nyakwara Mogi yena monda ka yweyo mokwongo bang' yweyo ni aduogo gi mathoth kik dhi mabor. Escape to the beach and enjoy amazing discounts at the luxurious Ocean Beach Resort and Spa Malindi, courtesy of View Travel. Book with View Travel and enjoy 3 days at Ocean Beach Resort and Spa for only 43,000 Kenya shillings when you take the scenic SGR route, or opt for the flight option for only 52,000 Kenya shillings. Whichever you choose, prepare to be pampered. Visit viewtravel.com or call 0703-254-254 to book your dream beach vacation at Ocean Beach Resort now. View Travel. Dream, explore, discover. Chak wuoth materi kama ber lilo emanitie. Donji e piny ma jotijewa makonyo kastembe gi rwak makende ok ni mana kod lony to gikonyi e timo yiero makare mar chopo lek ma in godo e kitu itado midwaro. Winjane sigand kastembewa moseyie kod ber ma giseyudo. Nambati is the best. Na bei iko sawa. Na quality iko poa. Limwa e badwa ma Manjit House, Kisumu Accra Street e apaya ma Paul Mboya. Gochi e 070 Adek Abichabirio, Aria Burachiel, Royal Mabati Factory, excellence redefined. In the battle against pests, it's time to strike back. Raid Spray strikes in seconds for instant kill. Kills all doodles dead. From SC Johnson, a family company. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. For thine is the kingdom, the power, and the glory, forever and ever. Amen. Dial *811*495# to get Our Father. Nyakwara Mogi, Kenya Eratiel. Raila has a space to say what Gima Jakom Dwawacho. The opposition, nothing like a Supreme Court. Onliet, Nyakwara Mogi. Jumapil ka Jumapil. Ana chungo mama Ratil kadel war piny. Ka adwani wa discuss kaka Kenya dhi. Wij tuak magora til piny. One was got in opposition. One was got in opposition 50 years. Mayo kiparka kele wich bar moro. UDA onge kama pose donje. Adwani penja bati. Koso donje kona mane. Sachiel gi nusu tieno. Siasa mar piny Kenya en siasa koso dongruok. Kai kelo ni kod George Bati. Kik bai. Samaira Korineno. Donge an nase nyisini, mer mineno ni kamora chiel gi jodalagi gin gibiro kelo hawi marach ka. Magi to koro ginang'o? Ere kaka inyalo chiemo kai gi lweteni? Koro inidwaro ni mondo achiem gi tienda. Seher, bad manners. Mokwongo inipuonje timbe maricho, to koro sani dhaw ne nyathino. Gima notimre ka joka Gil kawuono nyaka bende timre skul.
Wonderful ji, wonderful. Yud ber duto ma pien dendi dwaro ka itiyo gi mo mar del mar Sawa Milking Jelly. Ma en mo ma inyalo geno kuome. Ober ne yiero mari, yud mari kawuono e duka man machiegni kodi. Machiegni kendo Nyakaramogi, piny owacho mar kaunti ma Siaya pod nikod ting' mar keto okenge mag chulo gope mag wego rak mar neno ni gopego kobiro rocho chenro mag dongruok kokalo e bajet mar kauntino. Ripot mar jaga bajet e dweche 9 mokwongo ma hik omenda morumo dweni yango ni weg oraka pod bandho tend kaunti ma Siaya $388.9 ka jaga bajet bendo yango wuodhe madhi e pinje ma oko kaka moko kuom gigo ma tend kaunti ma Siaya notiye kod omenda kendo jiwo Siaya mondo mi one ni chudo mag jotich otim e yor lai mar IPPD mar thiro mibadhi manyalo neno kotim chudo makamago e yor aching'. George Bati miyo waler. E nonro mar jaga bajet oyangore ni e bajet mar bilion 10.54 mane kaunti ma Siaya oketo kagigeto chopo chenro mage ikomenda mar 2023-2024 koting'o bilion 7.6 mane gigeto yudo kaka pok mag omenda mowuok kuom piny owacho mamalo, bilion 1.57 mane odong' e ikomenda mag 2022-2023 kod milion 760 mane gigeto kaka choko margi mar osuru. E dweche 9 mokwongo mag ikomendano mane en tarik 31 dwe mar adek mar higani, piny owacho mamalo ne osemana chwalo ne kaunti ma Siaya bilion 4.1 ka e kind milion 760 mane gigeto kaka choko margi mar osuru. Siaya ne ochoko milion 402.6 kaka choko margi mar osuru. Ma nyiso medruok mar 12.2 kopim kod choko ma ikomenda mar 2022-2023 mane en siling milion 358.74. Medruok ma jaga bajet koni obiro kaluwore kod okenge matend kaunti ma Siaya oketo e bugo i atonga mare mar osuru. Sekta mar thieth kamoting'o chudo mag thieth ema nokelo ne kaunti ma Siaya omenda mathoth e choko mar osuru ka opim kod sektas mamoko. Jaga bajet oyango ni e dweche 9 mokwongo mag ikomenda mag 2023-2024 ne gipuodho mondo kaunti ma Siaya oti kod bilion 4.55 koting'o milion 922.29 ma en 20.3 mag dongruok kod bilion 3.63 ma en 79.9 mane dhi ne chudo mag osach jotich kod chenro mamoko mag tayo kaunti. Nonro e bugo omenda mag kaunti ma Siaya oyango ni bilion 2.17 ne tigo e chulo osara ka bilion 1.46 ne otagodo chenro mamoko mag kaunti. E weche gope ma wego rak bandho kaunti ma Siaya midendo ni pending bills, jaga bajet koni kuom milion 761.9 mane bandho kaunti no e chaki komenda makoro rumo dweni. Siaya ne osenyagore ma ochulo milion 422.37 ka e giko dwe mar adek gowi ma pod wego rak bandho kaunti ma Siaya ne en siling milion 388.92. Ripod no yango ni od bura mar kaunti ma Siaya ne ochulo gope duto mag tije mane wego rak otimonegi. E bilion 2.17 mane Siaya otiyo godo e chudo mag jotich, bilion 1.68 ne otim kokalo e yor lai mar lony midendo ni Integrated Personnel and Payroll Database IPPD ka milion 488.96 ne otim e yor aching'. E bajet mar milion 34.48 mag od bura mar kaunti ma Siaya, milion 15.6 ne otigo kaka chudo mabalang' mag yuoro e rombe ma dho ngere dendo ni sitting allowance ne MCAs 42 mag kaunti no, ma nyiso ni dwe ka dwe MCA ka MCA ma Siaya ne yudo siling ma ok tin ne 39,442. Ripod jaga bajet yango ni dweche 9 mokwongo mag ikomenda makoro rumo e giko dweni, Siaya ne otiyo kod milion 181.13 e weche mag wuodhe ma pacho ka kod pinje maoko, ka od bura mar kaunti ma Siaya ne otiyo kod milion 68.25 to tend kaunti ma Siaya ne otiyo kod milion 113.88. E wuodhe madhi e pinje maoko, apisa moko 5 mag tend kaunti ma Siaya notimo limbe e piny Iran e kind tarik 14 nyaka 21 ma dwe mar 9 higa 2023, kama tend kaunti ma Siaya ne otiyo kod milion 3,570,605. Wuoth machielo mana apisa moko 8 mag tend kaunti ma Siaya notimo e piny Qatar e kind tarik 16 nyaka 21 dwe mar 10 higa mar 2023. Tend kaunti ma Siaya notiyo kod milion 3,438,205. Tend kaunti ma Siaya bende notiyo kod milion 1,250,604 e limbe mane apisa moko 3 mag tend kaunti no ne otimo e piny Misri e kind tarik 9 nyaka tarik 15 ma dwe mar 11 higa mokalo, ka wuoth machielo mana apisa 4 mag tend kaunti ma Siaya otimo e piny mar India e kind tarik 2 nyaka tarik 7 mar dwe mar 12 higa mokalo ne gitiyo kod milion 1
1622,777. Jaga bajet kokalo ripot margi koni nitie medruok e omenda mane od bura mar kaunti ma Siaya otiyo godo kalure kod medruok e hola mag nyiewo nyamburko kod udi ne jotich mag od burano mar kaunti ma Siaya. Mondo kaunti ma Siaya ochop dwaro mage mag bajet, jaga bajet koni Siaya nyaka keto kenge mag medo choko magi mag osuru, kendo nyaka gineni ochul gope ma wigorak pod bandhogi e sa mowinjore. Kaluwore ni chik dwani chudo mag jotich tim kokalo e lai mar IPPD, tend kaunti ma Siaya onyisi mondo luwre kod ma kendo were kod chudo ma itimo e yor aching', kendo ni chenro mag omenda mag kaunti no winjo bed ni timo kokalo e bengi maduong' ma pacho ka CBK, makmana omenda ma ochoki kod kaunti kod mago ma itiyo godo e tije matindo midendo ni petty cash. George Bati, Ramogi TV. Sirikal kaunti ma Busia kokalo e migawo mar pur ochako chenro mar kawo pach oganda e kaunti no e yore mag jiwago chiemo. Jokanyo medo siro chenro mar miyo jopur mbolea, chako chenro mag kuoyo pi e puothe, kaachiel kod puonj ne jopur mondo mi okony e medo chiemo e pacho ka, kendo duoko chien oro ma bende koro gikwayo ni chiemo mowuok e piny Uganda mondo odog piny. Apisa mar migawo mar pur e kaunti ma Busia Ken Otieno olero ni geno maduong' en yudo pach oganda ma ibiro ti godo mondo oyud kaka inyalo los chenro makare mar tieko midhiero mar chiemo e kaunti no. Serikali ikiinua uchumi wa wananchi wale ambao wakulima wako mnyanjani, hawa ndio wanasalisha chakula ambao inaenda hizi tauni zetu Kisumu, Nairobi, Mombasa na kila mahali, kwa sababu kule hatuna mashamba kwa tauni ambao watu wanalima huko. Tukipata walimu wa kilimo ambao wanaweza tembea nyanjani, waweze kuwaelimisha na kuwahimiza namna wanaweza fanya na wajue ni aina gani ya mimea ambayo inaweza kufanya vizuri na kutokana na udongo wa hapa na mazingira ya hapa kwa jumla, inaweza kuwa vizuri sana. As it is now, not many households are able to afford the 3 meals in a day, probably operating at most 2. So we have insufficient and we import quite a lot, but that's why we are here again, because we want to make sure that we come up with strategies that will help us increase our production and also productivity. In this project, you have a component on irrigation, which again is going to help farmers be a little more resilient when it comes to weather variations. Mine maloko hand mira e boma ma Garissa yuago ratichi bang' jomoko manowuondore kaka jotij kambi tudruok mar Safaricom mayogi omenda makore lach mokalo. Minego wacho ni ji makamago ne ochopo kargi mar ohala kendo hoyogi mondo ondikgi kaka jogo mabiro nwang'o yore mag kungo kod hola e yor ong'we yamo, to bang'e to ne gikwayogi pin margi mar bengi mag ong'we yamo bende magitiyo godo e timo kuo makamano. Tim makamano mane otimore tich ang'wen ne oweyo minego kowito omenda maromo Sh500,000 ka sani koro gidwaro migawo mar okwach kich mondo mi otim nonro kendo mako jogo mitudo kod kuono. Ni pesa yangu ile bina kesha anataka kutoa pesa, amefanya bin check. Saturday sisi tuko na pesa, Sunday tuko na pesa. Wakati ya saa moja hivi tumeona message simu, tukaangalia hivi pesa yote ameenda. Nataka ile wamisi ameibiliwa pesa yetu ashike. Sisi wakina mama tumekuwa maskini, tumekaa karibu ya barabara, tumelisha watoto maisha yetu. Wakenya asaidie sisi. Ameona alafu pesa yangu kama yeye amepatia. Ametoroka hapa ameenda mpaka polisi, ameenda polisi ameandika report, alafu anaambia polisi enda customer care asubuhi utolee ulete enda polisi. Asubuhi ameenda customer care ametoa karatasi amepeleka polisi. Polisi amekifanyia tracking. Ameona namba 5 ameweka hiyo line. Weche mamoko en ni miche gi miche mag jodak ma Maweni e kaunti ma Kilifi yuago wach mar muko udi kod kuonde magi mag ohala ka giwacho ni ten kaunti no ne ok omiyogi thuolo mar dar. Thoth joma nolalo utegi kod kuondegi mag ohala wacho ni gisedak kuondego eko kuom thuolo malo higni 30 ka gidwaro ni mondo migi kamachielo ma gidhi dakie. Kata kamano, apisa mar ward no Sheila Mohamed Abdulnur owacho ni lobno moket thenge mar gero apaya kendo piny owacho onge keth moro amora. Watu hapa tulioathirika ambao ni wenye nyumba za hapa ni watu 11.
Wale wengine ni watu ambao walikuja kukodisha kufanya biashara zao. Sasa hatuelewi ni shida gani iko hapa ndani mpaka tunapelekwa hivi. Kwa siku tatu nyumba zinavunjwa. Tukijaribu kuongea na mheshimiwa hataki kutujibu. Tukijaribu kumwambia yule contact atuelezee, hataki kutuelezea, ambapo mimi namuelezea barabara ya kwanza ilikuwa ndani ya show. Ivunje mpaka Cleopatra, haiko ikakataliwa. What they had to do, walikuwa wanafaa wakuja waongeze more space ili kuridhisha wale ambao ploti zao zimeguswa. But ikaja ikageuka from mita 9 zenye wanataka kufikia jana wanasema wanataka mita 30. Sasa tukashindwa, kwani barabara yenye ilitengenezwa wenye waliomba mwanzo mita 9 mpaka ikapoa contractor ameanza kazi. Inabadilika vipi kwa sababu ya complain ya watu 2 3 hapa wenye wamesema barabara zao zimeguswa ifike mita 30. Mimi nilikuja hapa na contractor kumuonesha barabara ni njia gani ambayo itapita. Baada ya kuitoa hii barabara kumuonesha, contractor akamwaga mawe akasafisha hii barabara. Kumbe hii barabara ilikuwa yule contractor ameichimba ama ameiweka kimakosa. Hii hawa mwenye plot ya 546 wakaja wakanipigia simu wakanambia hii barabara ambayo tumeiweka hii sahihi iko kimakosa kwa sababu tumeingia katika ploti zao. Tukaja tukaangalia kwa ni kweli tumeingia katika ploti ambayo ni 546. So nikawachukua tukaenda kwa ward administrator na sub county administrator kwenda kuangalia hiyo mapu ya hii barabara. Baada tukaenda kuangalia na tukaonyeshwa ile mapu kuanzia hii soko ya Maweni Market na mpaka hii barabara inafaa iwe 30 meters. Jorit mag aluora e kaunti ma Nandi kod Kisumu otudore cheno mar pidho yiende e ginga Agode ma Chapsang'wor mar konyo geng'o masiche mag lowo masienyore kinde ka kinde e gwengego. Jorit aluora go eko wacho ni bende pidho yiende go dhi konyo geng'o masiche mag apaya matimore e aluorano. Kata kamano jodak ma Chapsang'wor idwaro ni mondo mi omed pidho yiende mag nyaluo e godno mondo med konyo rito aluora. Katokea ajali kwa hizo kona then tunaamini ya kwamba hizo mianzi zitaweza zikazuia ile impact ama ajali. Hiyo ndio sababu nyingine yenye inafanya tuweze tukapanda miti. Lazima kwa njia nyingine ile yote lazima tujaribu tutafute zile miti zenye zinaweza zikasaidia kuhold mchanga. They are planting up to Kopere. We are picking from Kopere all the way along River Nyando to Lake Victoria. It's a very noble cause. So haitoshi kupanda tu, bali tunahitaji kupanda na kukuza miti ambayo tumepanda. We must nurture the seedlings that we have planted. Nyakwara Mugi e tielo mar ariyo mar sigand Tom Mboya wayudo kuku mar wach kaka weche ne ochalo tok wach muoch ni Tom Mboya magina nochielo mowito ngimane. Jata cheno Walter Nyambaga miwa ler mathoth. E tielo mar ariyo mar mbaka wakwanye managi kama ne upogore paro to kod sirikal manitie kindeno mane otelne kod Jomo Kenyatta. Tom Mboya ne jasiasa mondiek gino mane kelo liet e kind sirikal to kod jogo mane ni machiegni kod piny owacho. Nitie wach ni 69 ji dhi e yiero kaka nosechanga. Jaduong' makoro ne ker ma Kenyatta nosebedo jalo matuoche gi higa goyo. Ne jaduong' ni kaka wayude en ng'ama noyie ni hike no nyalo miyo seche moko koro kotimo ang'o kodhi chung' kaka ker. Sirikande masechego gi riwruok ne mar party makanu matome mane koro jagoro be ne neno ni gibed piny gi yier ng'ato. Ne japiny opogore kata ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo tanwa piny ni kaluwore gi mwaseneno kuome. Koro kako sebedo kamoro amora e sirikandwa masechego mar Kenya ne nitiere achiel ariyo adek ma bende nok nene Tom mano nikech Tom ne en jalo mochung' ne ratiro. Wadwa temo mondo walok chik mar Kenya. Loko chik ne ni kibedo ni iserwako higni 42 e higa 69 inyalo chung' kaka ker. Tom ne ja 39.
hawi maber gi genruok gi hera mane en go nyaka e od bunge ka noter wach ni e bunge nokir oko. Joseph Thomas Mboya niyudo thuolo mar loso bendera bang' ne yudo muya ni Kenya ne biro yudo thuolo mar tayore kende. Koluong budho kata twak manobedo Lancaster House Conferences twak gi, Tom ne dhiye kaka jalo ma en jagoro ondiko to timano, Jaramogi bo dhiye kaka jakom gi mamoko magiloso winjruok gi wakoloni kata jo Uingereza. Mogik ni tarik 1 dwe mar 6 higa 63 Kenya nobedo gi loch moro matin iluongo ni internal self government, ka Kenyatta nobedo gimiluongo ni prime minister. Koro kanyo noyiene bedo gi lochne moro matin ma Tom bo bedo kaka omako migawo mar chike. Ma chik ni wawinjo kiwache ga ni Tom Rateng oloso chike kech ne ni e bwoye kendo tiye matek. Bang'e ka Kenya dwaro gik machal kaka bendera, national anthem kata wer mwawero ni mago Tom nigo e lwedo te, nikech national anthem tiwacho noya piny mar Nam Chumbi kabila miluongo ni Pokomo nokawo wendgi moro moket kanyo. Tom nobire gi machal kaka Justice be our shield and defender, may we dwell in unity. Bang'e bendera ni kane kelo ywaruok matin, iwacho ni jo mane Tom kedo go noluonge monyise ni Rateng wang'e ni gini nyalo timo, ma sani en wach ni Tom nogoro bandera ma Kenya gi mamoko. Ka Kenya go alap 64 ma Kenyatta koro bedo ker gi Jaramogi jalupne, Tom nokawo migawo mar uchumi gi mipango kata pango wuodh serikal gi kaka inyalo rite. Omiyo mbaka kaka ne Tom owito ngimane. Koro tuo ma Tom otuo to onge, Tom ok otho mar tuo. Tom tho kogik 68 ka ondike kendo ene sigana maler ni tarik 5 Julai kata dwe mar 7 69 boma ma Nairobi, ting odira matin kaka waluonge Karwaka. Tom ne en jalo manotiye kare mar ofis, to Tom bende nobedo jalo ma sechego ne tayo club matugo ma Gor Mahia kaka patron. Koro ne dhi bedo adhula e kind Gor FC. Tom nonyiso joma noluore ni anto kora weu ng'ato ka ng'ato oring ode, nyalo timo ler, nyalo chiemo, warom. Koro Chani Pharmacy kanodonje jauz yath ne en osiepode, ne gibedo gi twak machuok. Bang'e Tom nowacho yath modwaro momiye, to mama ni kaka iwache nonyiso kata Tom ni aneno ng'ato ka yuoro to chal ng'ama ok ber. Ma Tom wuon tiwacho ni nonyise kata ni kuoth mosebedo ni Tom inyalo neg sa asaya. Ma mama ni be giwacho ni notemo kata ni mondo koro geng' dhod cha, to Tom nowacho ni kedo ne mar miyo Kenya obed kama ber ni chun kata ni ngimane nyalo dhi. Koro kanowuok to noromo gi janek miluongo ni Isaac Nation Njenga Njoroge. Njoroge wachore ni sama Tom ne en jagoro mar KANU, ne gin vijana me KANU kata youth miluongo ni KANU Youth. Seche moko Tom noyudo thuolo kaka nojamanyo no mokawo gi kata motero gi e tiegruok moro piny mar Russia kaka miluongo ni police reservice. Koro gin joma nong'ere e gima be ji noneno gi kanyo. Koro Njenga ni no chwado Tom magina risasi 2. Kanogol Tom iringo go itere od thieth ma Nairobi Hospital, nobedo modeko matin. Kineno kata pichni maringo manokaw sechego, ineno ka gitemo reso ngimane to notamore. Koro Tom nonindo. Nindo ni nokawo thuolo malach mondi ilande ne jopiny kaluwore gi geno gi hera mane gin go kode e yore mek dongruok kata riwruok kata kwe. Koro kanoduogo lande to tulo nowuok malich ahinya, ma ne bedo ni chenro mapile kaka dhi skul, dhi e tijewa mapile nok nyal bedi. Koro nochuno ni Tom nyaka nik mapiyo kaka nyalore. Nokawo ndalo machuok mondo riemb ringre Tom mikel gi nyamburko nyaka Rusinga. Bende nitiere kuonde mochakie Tom Thomas Mboya. Kwa chako gi Rusinga wan gi Tom Mboya Secondary School matinde iluongo kata ni high school, but tinde mano norumo gin secondary. Wan gi Tom Mboya Health Center e bathe kanyo.
wan gi skunde modhuro kata moko chak nyinge to modhigo mbele kata county waka wan gi Pehil gini, Homa Bay High School gini, Rapogi gini, Okela Sumbi gini mana kaluwore gi jodolo ma missionaries kuma nolemego gi mang'eny. Kidhi kata ne yore taonde mwan go kata boma gi iyudo nying tom kuonde mochake kuonde romo kaka halls, estate kuonde ma ji ojote gi mang'eny. To Kenya kende nyaka kuonde colleges sani wan kata gi Tombo ya university manyochak machiegni, but wasebedo kata gi Tombo ya Labour College gi mamoko gi dhuro. Kama ne oikie Tom oger maber, kata kamano dwaro nitiere mar bero hemkono. Mano tim ka thothne notim gi osiepe gi tudruok manengo e piny mangima, to familia be nyaka ne bede gi duol. Koro bang' mano e yor osiepe mantie mosetimore, to nyaka koro kuma wantie ni to sirikal mar Kenya e bwo miluongo ni National Museums of Kenya osetemo ka gitemo kete mondo emkoni obed kanyo ma wachi e nying tim gi kido Tom nigo. Jok matimo limbe kanite kinde kendo kata odieche wuok ne loka. Koro dwa jiwa mondo ji one yore mang'eny kaka koro midwa timo ni inyalo pargo Tom. Obie waye mabiro sani joma pinyo nele ng'e ni titali en jal mane. To kopo madwa miye nikech kopo mar Tom to kibirumo. Jopuonjre to chakore achaka piny miluongo ni kindergarten kata odhi nyaka moko makoro nosetiegore mobedo gi miluongo ni scholars. Wan gi kanise, wan gi madonjo Kenya kata ma Kenya miluongo ni local tourists gi international, wan gi riwruok mopogore opogore biro ka. Nyakwara Moge, erokamano kuom bedo kode thuluni duto chakruok nyaka giko. Ageno ni yudo puonjruok. Jata chenro mari kuom thuluni duto ne en Walter Nyambaga. Ud Kweru, thon ka ji dhi kendo ka ji duogo. Oriti masane. Erokamano ahinya thuon ka ji duogo kendo ka ji dhi. Oriti masane. Chak ifwamda moko juma manyien wachak wayud manyien. Ka wadhi nyime kod Mira, koro dwaro jatend piny Kenya William Ruto mondo odonji e weche mokwako kumo kod uso mar mwanduno kadho wadh Nam Chumbi. E ote margi mane osom gi gavana ma Embu Cecily Mbarire, gidwaro ni mondo jogo mane omaki kotenore gi uso mar mobuka mondo we thuolo mapiyo. Jaod burano e Ruma Mbeere North Godfrey Ruku bende owacho ni onge nonro moro amora mar sayans mowacho ni Mira ni kod rach moro amora. Giseyo gavana ma Mombasa kuom remo winjo ng'eto mar doho. The illegal and exploitative charges against Castro Mogoka amount to economic as other cash crops are treated differently for need to be withdrawn. The application of different standards in terms of taxation, levies, and handling of Mira's from other crops sets apart precedent, as other counties may capriciously and whimsically create their own laws and not in conformity with the Constitution of Kenya and the national laws. So while appreciating the efforts and intervention of the President in addressing this matter, and noting that some of the stakeholders, namely the coastal region leadership, failed to attend this meeting, and in view of the immense socio-economic impact of the illegal ban to the affected communities and the populace in the value chain, we respectfully request His Excellency the President to further intervene to resolve this statement. Riwruog jolony mag tuo mar sukari e piny ngima International Diabetes Federation oyango ni jotuo sukari e pinje mag Afrika kidek medore kod kwan atamalo 134 kochopo higa 2045. Magi ne giwacho ka jolony ma pacho ka to koni chiegni jo Kenya milion 3 nitiere kod tuo mar sukari kendo dhano mohewo milion 1 e kinde ni pod kia ni gin kode nikech pok gidhi e pim. George Aoko nigi ler mathoth kowuok Mombasa. En romo mokelo kanyakla jolony mag tuo sukari mar twak ewi okange mopogore mag temo gayo tuono mikoni chiegni dhano milion 3 ni godo e pachoka. Jolony go mane obago romo Mombasa koni jotuo sukari ni e thuolo mar gamo mapiyo tuoche mamoko. Kuna sukari ana
nafasi kubwa ya kupata maradhi ya figo. Inaleta ile matatizo ambapo mtu inabidi asafishwe figo. Ugonjwa wa kisukari ndio sababu kubwa ya watu kukatwa miguu na vidole. Ugonjwa wa kisukari pia inahusishwa na maradhi ya moyo, ugonjwa wa moyo, uvimbe wa moyo, pressure na pia ile ugonjwa unaoitwa stroke. Ushauri wangu kwa Wakenya wote ni kuwa tuangalie lishe bora. Tupunguze pakubwa viwango vya sukari tunavyotia kwenye miili yetu. Soda, juice, keki, chokoleti, zote hizi, hata wali, hata ugali, sima, hata spaghetti, vyakula vote hivi ni sukari. Achiel kuom chenro magitimo en sidho ayanga lipot mabiro konyo gayo kod chiwo thieth ne jotuo sukari. Gidwa ni piny owacho kaw okang' mar chiwo puonj ne jopiny mar gayo tuono manego oganda mathoth e pacho ka e odiechieng' kodiechieng'. Tukule mboga kiasi, nyama tukikula ina sukari, lakini upande wa serikali inatusaidia kama vile leo tuna launch guidelines ya sukari ambayo itasaidia wale wanatibu ugonjwa wa kisukari kuelewa vile wanahitaji kuhukumu watu ambao wako na sukari. We need to identify diabetes early enough so that we avoid complications. And we know that there are many factors, risk factors that cause diabetes. And majority of them is due to the changing lifestyles that we have as Kenyans. 4.5 ya Wakenya wote wako na ugonjwa wa kisukari. Hiyo ni karibu watu milioni 2 mpaka milioni 3 wako na kisukari. Lakini cha kutahadharisha zaidi ni kuwa nusu ya watu hao hawajui wako na ugonjwa wa kisukari. So tuko na watu zaidi ya milioni 1 ambao wako na ugonjwa wa kisukari na hawajui. So ni muhimu sana watu waende hospitalini, waende kwenye madispensary, kwa clinic, zahanati, wapimwe. Tuo sukari gikoni nitiere kidienje adek. Mokwongo en mano mamako kwan atamalo 10 mag mine duto mayach kendo orumo bang' mine go konyore. Kidieny mar ariyo en mano midendo ni type 1 ma jogo manie bwo higni 30, ka kidieny mar adek en mano midendo ni type 2 mamako jogo mani kod higni moheo 30. Gikoni kwan atamalo 95 mag jotuo sukari gin mago manie kidieny mar adek midendo ni type 2, ka bende gijiwo jopiny mondo mi obed katimo orako. Gima okitim exercise, dendi yudo chiemo, ibet gi energy mokitigo, excess energy no kelo ni tabu. Ok mar skari kende, mar tuo mang'eny, but skari sana. Koro oripo bet kaka American Diabetes Association wacho, every day 30 minutes mawatimo go exercise. Inyalo ringo, inyalo timo pi mar school ka, kata inyalo rango sport mitugo. Chiemo kod kit ngima ma ng'ato dakie mikone nyalo kelo kata nyalo gayo tuo mar sukari, omiyo ng'ato ka ng'ato ijiwo mondo mi otang' kod chiemo mochamo. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. In the battle against pests, it's time to Radiant Spray strikes in seconds for instant kill. Kills all doodles dead. From SC Johnson, a family company. Cheza game. Game isikucheze. Mimi shabiki na nade kuplay tena. Nilieka kichwa yangu ikabai tena. Play responsibly. Tuanze kulipa kadi sasa. Na kadi ni cashless. Umesema tunaweka pale? Na kwa ile namba. Mimi niko na cash. Nisaidie hiyo do na namba yako ya simu. Nakusote. Kain jawuoth mar matatu e safar machiegni kata mabor. Non kendo yang ni chulo fare mari kokalo e yor mbui. Non ane ka yudo risit mari e simbi. Kama sira ujuki kendo idwaro ni ochuli gi kambi mar okumba. Risit mari kata digital receipt eneno mari ma ibiro golo. Ka in wuon matatu dwarore kokalo kuom okumba mari mondo ibed gi yore mag chudo kokalo e lony manyasani. Mondo matatu mari oyud okumba. Mambo ni digital. Tudri gi jal ma uso okumba mondo ing'e mathoth. Lokasa yambo. Mbote
Charlie Malamu lungani Ninja the Entertainer. Lungai DJ Smollett le principal de la rumba. Nekwana mwenye wangu wacho nitud record wa chengeso kwa kelo ni chendro martie dead. Chakra safaga chia nyakasa achiel odhiambo. Kuma wakelo ni thumbo bedo pingo timu edro. To ye kanye bakin jangolo mar Juma. Nekwana mwenye wangu kumotingo madilo system, kumotingo za ikona galanga, kumotingo Joski Kiambukuta. See you there. Bonaventure Ngobo Chris. Ikrine wuoth mar dhialo teko kod lony mar joma mine e Kenya mangima. Na explore mang'e kaka bro connect numbers gi solving real world problems. Onyalo bedo e weche mag ohala, paw siasa kata dongruok. Mine gi yawo yore ne oganda e higni mabiro. Adwa nyiso joma rowere ni kentie idea main to chaka kada kaen mana mar uso mandas. Kochakore jiwo ratiro e kind chwech nyaka ting'o duond ji mopogore makelo lokruok makare. And about just puonjo jotelo bedo joma ber, bedo joma kare, joma ohero dongo, joma tiyo negi, employees matiyo ni ka gionge, you cannot go for agile. Mine wacho, ngeso ka ngeso kod jailieta. Machiegni weche mag tuke kama oyudo ni Omar Abdalla nobedo jaloch e piem mag tuke mag golf manobagi alap Manyali Golf Club e kaunti ma Mombasa. Omar Abdalla nokawo thuolo mokwongo kod point 42 kiluwe kod Petronila Kale e thuolo mar ariyo gi point 41. Tim McLahan ne oyudo thuolo mar adek gi points 40 ka piem makamano manosir gi kambi ndeke mar Fly Dubai kaachiel kod kambi mar Andy Golf ne okelo kanyakla jotugo maromo 108. We had a nice game, and I played well, and I managed to win this tournament today. This is a very good tournament, it's a very good sport, and I like to win more next time. We were part of the sponsorship at Nyali Golf and Country Club. We accepted the call, always happy to support the underprivileged as a company. Looking forward to so many tournaments, so many sponsorships as we support this good game. Captain Mati mar Ingereza kendo jatugo mar Manchester United Harry Maguire othich oko e tim mar Ingereza mabiro yore tuke mag Euro mabiro chakore tarik 14 e piny Jerman. Maguire manogole timno nikech bedo gi hinyruok en achiel kuom jotugo mano othich oko, kama bende oting'o Jack Grealish matugo ne klab mar Manchester City, James Maddison mar klab mar Tottenham, Jarrad Braithwaite, James Trafford kaachiel gi Curtis